Nyithindo ng'iya nyithinda beywak, ababa kidhi kiyitudugi. Kumiro kiyusira wenda sema kungai, makata na moloko mayama beywak. Yaduse ng'iya na dundo beywak, nyithindo ng'iya nyithinda beywak. Baba ni no heri. Ude chiel makende. Agombo sana ni dinanene. Notho kapod in wuoyi matin. Tapenji. Ang'o manonege? Mano mbaka mabro goni chieng' machielo. Ok sani. Sawa. Onge shida. To kawuono ni lal kanye? Kosi chake doke nam kendo? Actually, ayudo tich. Makuchona nyaka doge nam. Ija hawe manade nyathina. Yani daka matin ni sema na yudo tich. Gigwengo ma yudo tich tekene. Obondo no miya tich. Odwaro na bed supervisor e banda. Obondo mane? Obondo achiel manyuondwa. Hey. Ok timre. Obondo ma wuoda gatha. Okane gimaracho gobondo. Ok inyal neno. Obondo sedino wenge nigi pesa ne muchido. Jiwacho no bondo rach. Lakini nokonyo nyathina mawino nyako oki osiptal. En ng'ama chunye ler. Obondo to dawe. Mama. Dongi mo kedwa na doge nam. Kara ere kaka dhi bedo wuoyi moriyore. Kadhi tiyo ne Obondo ema dhi miyi bedo wuoyi moriyore. Kara yie. Bedo wuoyi mabore. Isebedo kipando. Nang'o? An dhako maduong' kakinenani okafuo. Kenda ng'eyo gik mang'eny ma in seche moko kinyal ng'eyo. In manane nyeche poka ikora mar nyiso ng'ata ng'ata. Iwinjo Pamela. Ich ok en gimipando. Ich en gima ber. Adier. Ang'eyo kamano. Iwinja. Ang'eyo ni ich en gima ber. Sani, koro kin wendo kende odni. In chi odni. Winjo. An gima mora ni biro kelo na nyuonda nyathi ma wuoyi kendi dhi ting'o wa malo. Nyathi motegno. Nyathi ma rembe ok okikore. Nyathi mabiro chamo mwandu Joko Obondo. Ang'e ni sebedo kipenjori ka gimomiyo ok adog dalana. Ok afuo. Ang'eyo mpango mag dhako manyamalocha. Pache maiye. Odwaro mana nochok, okaw, onyak mwandu mag wuoda. Okaw mondo dhigo Kakamega. Nyocha ok ang'eyo mano. Nyocha ok ing'eyo. Lakini koro sani ting'e ni iseng'eyo. Iting'o nyakwara ma jaluo ma rembe ok okikore. Lakini ejni ok en mar... Ne. Sani ok in wende odni. In chi odaka. In chi wuoda. In chi wuodo Obondo. Pamela, binyalo paro kani biro ka. Dongane mana ruaki. Naruaki makano nyaka siri ni. Nyaparo mano. Adwa ni ng'e ni kata kane jogo kwedi to ane mana ruaki.
Koro gima nyaka ing'e ni in chi wuoda onge kama idhiye. Nying'uon gi wuoyi gi chuny matakatifu, amin. Chuny matakatifu bi ikwanwa wan joketho, kawuono waketho, amin. Mana ngukai. Adele, okan kodi wach marach. Ibiro kama okiwacho. Maneno wach marach. Adoro mna chang. Karaman daktari. Daktari okanyal manyo, to podi tin. Ide daktari. Osingo gogoko? Yawa. Lale wanga osingo. Okabidhe. Aonge gisani. Bende go gipu mora mango. Wokae. Okabidhe. Adwa kony kuomi. Osingo lale wanga kapoka gonduru. Okidwanjo lupo ngene ni dhako. Wogoko singo. Adiera bro fwenyore. Koro telo kuri no loni malo maber kuri no loni are ka koro kidhi kama kiduo kama mano lob mola iwinjo to baba kai kigero hotel jogi dhi puoyo iwinjo ma kuro ma sama kuro welo kuro bedo kai to ng'iyo koro kaka koro chieng dhi to baba nyisi niya kiki bed gi wari mai lo panyuola iwinjo lob ni ber history ne ber history mane kendo? Ne baba neno lobni nigi historia ma kwachako wacho sani. Baba eni history mopoto. Iwinjo? Lobni ruedhi mano daki. Okay, I see. Okay. Koro, I have business partners all the way from Malaysia. And when they come down here, give it no papers. Unigi papers. No problem. One professional. To baba, in kikijali, by the time what you ka, all the documents will be available. Okay. In kikijali. Amara chudi. Ya wadwa mnamoso we. Idwa moso nadi magi joma chwo discuss gik ma important in ko kibiro kai. Ya wa jarango matimi. Ne, inano kidwa ketho na tichara kai moso kara mosawa. Mosawa. Ne, merab. Mosikanyaga tena. Madam, waonge change. Who is this? Sorry. Must get him. Hey, Awi. Hey, sorry to Simbi. Wacha ni misa. Hey, sawa bad. Hey, nimekumiss. Donge, the truth sets you free. Koroto inganye. Tai gwenkae, toka yud katapeng. In wata. Mano exercise. Exercise kose chandrock. Mage shida ma ukadwengi mana. Mia nyero Hawi. You were in Tagro. If that's the case, then you wouldn't have bought a car. How bad? Mia watch for. Okay, na manage interview min jalupo cha to nyinge Prince. Prince? Oh. That's quite figurative. I know, right? And imagine nunge hapo datin.
Oh, that's interesting. Bro, no nyise nade? Wacho ni ok believe ni Lal Prince nen natural. Opa ni nen luet ng'ato. Who? Be nulongo ji ng'ato? No, unfortunately. Oh. I actually think we can get some good juice out of this. Oh. Be ni record anything? No. Okay, team kama. Odwaro signed NDAs kapok wadhi nyime. Okay? Yeah, from now on wadwa chako record interviews. But she's a relative. Media ethics. Sasa. Okay. Good. Sasa. Okariambi. Uda wiyo mbachni. Kendo mondo ng'e wachni maler. To tiyogo mana kaka yo mar tiyo gi Prince. Weno tieno. Ka chiemo tin, otieni medo gi nindo. Odiechieng' ikowo gi mbaka. Tiyo kode koso miye tich. Weno tieno, wawe hodo wach. Ubondo njo miyo Prince tich kae. Kendo mana maber chuoth. Mano ok tiyo kode. Mano miye thuolo mar tich. To konyal kata mana paro an min gi. Ung'e maber gima notimore kind Obondo gi jaoda. Adier. Enu chieng. Mino tieno wacha dieri moro kanyo. Ing'e ni ng'ama wiyo mbachni, ok ong'e gimoro amora. Inyalo kawe iti kode tich moro amora midwaro. Kaka wiyo mi. Iwacho ni konye koso miye tich. Bondo nyocho miyo Prince tich ko onge go. Mano ok richo, mano ng'uono. Ng'ama ng'uono ok pand kite tok tich. Iwinjo wachno? Odongo. Mane wach modong. Omino tieno. Wodi ng'ama ng'ongo. Nolal yes. Lakini okonya nyathi matin. To kichich no Bondo tiyo kode e yo marach. To pedhnwa ler ma in godo eler. To kibiro deko ka ok ipedho, to weche go biro rumo kamano. Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo jo kanyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana e Ramogi TV, Lind Ramogi kod DJ Kolo, tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso, Sang'wen Otieno. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Maye, ne ng'amo biro. Chieng' chano kwalo gimora mora kae. Akia ni wang' ni en ang'o ma en obiro kwalo. Gurprit nyaminwa, kuom gima notimre, akwa ng'uono. Akwa ni ng'uonwa kuom wachno. Dawe Parminda,
En ang'o momiyo in ikwayo ng'uono kuom richo ng'ama chielo? Ng'ama notimo richono donge maber ka kwayo ng'uono sani? An gadier ni kuom gimoro amora mosetimo en nyako yud chwatne. En ng'ano mabo yudo chwat kuom richone? Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Donje piny manigi nyadhi kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansimtos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Nyithindo, kik rogo mar nyithindo ma Juma ni bai. Achako tumo nyango jawaya mumina tieno. Nitum ni to kitawor sindo tum neno launa. My best friend KICD. Rescued us from endless whiskers and books not competition. Rogo mar nyithindo, ngeso chakre saa 3 okinyi. Kik bai. Ai, wifi ni biro nega yawa. Ai, diluo moko fuwa dabal. Ai. Kone. Ai. To manto ng'ama duomo git ka jakuo kamano no. Prince, woi mauno. Kareni. Mayan, nabiro limo. Ang'eyo. Isebedo kibiro kaka? To en mani pok ayudo thuolo mar jako badi. Nang'o? Winji. Ineno sigandi ni. Mar ni nilale nam tichaki duogo ni. Owinjo tere mano lande Ramogi TV. Kaito kinyi kukinyi, Ramogi Radio. Ijalo loso pesa mang'eny. Mano kadiero. Winji. Gini kata kaber. Onego kete e bugcha. Mar records moro ma jokong'o lende cha. The Guinness Book of World Records. Correct, iyude. Mano paro maber, lakini ng'eno onge gima duong' masetimo. In kolikia. Ng'eni ng'ano kendo mano se duogo kowuok e piny jokoling'thi. Yesu Kristo mwenyewe. Mano donge kwedo Nyasaye. Okawacho ni in Yesu, be okawacho ni ok in Yesu. Okan Yesu. Mane gima Yesu Kristo wuon bedo owacho. To iwinjo Prince, gimonego itim. Yaw kanisa moro. Man gi jokwaya mang'eny mamol. Biro loso pesa debal. Ane manyise wuod ruoth. Wuod ruoth. River friends. Ai. Yawa. Biro kaka wuono. Ai. Adog na wifi ya.
Vai kendo kita kama. Mit mara tari. Ne man. Ai. Karibu lo. Erokamano. Ok abed ahinya. En wach mane ma ibiro mana poya mok inyal rito? Nitiere ywagruok moro modonjni godo. Ywagruok ng'eny. Ji ywagore ne koth, ji ywagore ne chieng', rech bende med bei, petrol bende nokoidho malo. En ywagruok mar kuo. Ketho gige ji, kinyo, gi gik mamoko. Ng'ama okelo ywagruok ni en Hesbon. Makoro in ibiro ka nikech Hesbon. Abiro ka nikech an osiepni Obondo. In ema nikelo paro? Ini paro nade? Gima paro, giketa e ler, gin gik mopogore. Indoge tiji. Jatim tiji ni. Erokamano. Bed kitang'. Yembe kuthe nam ka. Ng'at moro kendo koromo gi wachni ok obi weyo okal kamano. Aneno kibere konya ahinya. Ng'ano nigi kosa wina. Okech dhi nade? Odhi maber kaka pile. Osebudhone. Olale wang'a gaming'a. Ng'en na emi skul. Mamana. Wachiegni dhi. Winjo. Obono nogwela ni abi adagi ode maduong' koni. Mano gima ok nyalore. Nang'o donge okonya nyaka. Odni nigi weche mang'eny Prince. Ok nyalore mana kaka sikwerino. Weche mang'eny mage mokwinjri na. Ing'eni ngimana te ang'ega jaoda kaka ng'at manigi nyadhi. Iparo ni nyalo bet gima ber kikawo familia ni ibiro dak go dichuo wadu. Spiri, magera, magachiro, mangini. Iduogo ka. Yadhi ok ti. Natimo mana kaka ning'isa cha. Jipaki sana osimbo kae. Takane ka yadhi tiyo. Muonyo en tich. Yweyo en tich. Dhogi tiyo tich mogik nyako. Kinyalo konya to konya. Miya yath maber. Benda dwan mondo nyotana orienye. Akwayi kiyie mondo miya duoko mapiyo piyo. Kirene ore, jik era nigi mo. Nyako, gima ber di wahoro. Okanyal hora. Sani chuo tin Kenya ka. Oye, anemo lima kena wuogi juogi. Atanyo kal wuogi.
Kwiri. Ma wang ni kir moloyo macha. Tiko de kita. Oger ndi. Ndi le wakare mondene koger kako teke. Yeah. Bukai kaje dong fokusin ku. Hari. Hari. Doera alas. Ayuni. Mama re yeah. Mama re ti tonga temondi winyenya mama kendo nitie kikilok pachi Mondo mine chenro ni kod mamoko mag mirima donje viewsasa.com. to wananemo ingeni wuotho moro vi wuoth koda